En tich abich maler kama jokristo nobedo koda yor musalaba mogik motelo ne nyasi mar Pasaka mabende en giko dirane nyakora moge gwenge mopogore opogore e pachoka kopogore koda mano bende jolweny nobedo koda nyasi mar rapar ni manen jatend jolweny mano jamadar Francis Ogola kachiel koda jomamoko chiko mano wito ngimagi e masira mar kalapapla. Bende en kuyo kod lite gweng moro ma Kisii tok ka familia chiel owito ji abich monegi e yo magalagala e gima wachore ni chulo kuoro. Machiegni weche manyien mokwongo thuond weche. Kinde mar Pasaka niendi en kinde ma wa yangoe kendo wahingoe ber mapolo timo ne oganda ma uyie kuom Ruoth Yesu Kristo. Jo Kristo bago nyasi mar yor musalaba mogik kawuono motelo ne nyasi mar Pasaka. The portraits that you see before you today reminds us as Moyabes that we lost courageous and dedicated officers and service members. Jolweny mapacho ka obago nyasi mar rapar ne manen jatend gi jamadar Francis Ogola kod jomamoko chiko mane wito ngimagi e masira mar kalapapla. Watu 5 waliweza kupoteza maisha yao na vyumba 2 vikachomwa. Tumetoka pale mashinani, tumekuta kweli ni kweli. Litgi kuyo kwako gweng Mametembe County ma Kisii tok negi ji abich mawuok e familia achiel kod joma wachore ni nodhi chulo kuoro e dalano. Machiegni nyakoro mogi tudri kodwa e yoro mopogore kama ting'o namba mar ote machuok menari adeka uchiel nono ka kamano yudwe mbui mag oganda wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, e mbui mar YouTube, bende yudwa kanye e mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram kod TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni jodolo mag ute lamo mopogore opogore pachoka notiyo gi nyasi mar tich abich maler e jiwo oganda mondo nyakwe kindgi ka ging'uono ne jogo machwanyogi. Kaka jafao marwa Anthony Chayo lero, jodolo go bende nokwayo jotelo mapachoka mondo nyis kit telo makare mabiro konyo e duoko piny liet mar siasa. E kindego ma oganda din jokristo e piny mangima ne dhialo tich abich maler e bombe mopogore opogore, jodolo mag ute lamo notiyo gi thuolono e chiwo otegi mopogore opogore ne oganda jo Kenya. E boma ma Kisumu, jadolo mar kanisa jokopere ma St. Joseph Milimani, Reverend Frederick Odhiambo, nojiwo oganda jokristo mondo odagi kwe kindgi. Wuono wakwayo neema mar kwe, wakwayo neema mar riwruok, bende wakwayo neema mondo joduog mang'eny kuom Ruoth Yesu Kristo. Thone ok en mor mar chiemo, thone en mor mar yawonwa dho polo kano tho nikech richo. To e bomano ma Mombasa, Archbishop mar kanisa jokopere county no, Martin Kivuva, okoni piny owacho nego wuogo komotegno mar kedo gi weche mag mibadhi mokoni pod ogurore pachoka. Tunaomba nchi tuipendayo ambao kila moja anapenda mwenzake. Uongozi unakuwa unajipeleka mbali sana na ufisadi na mambo ambayo yanahusu uvujaji wa hela za nchi. Ne osayo jotelo mikoni chal ni tiyo gi rowere e nyayo tulo. Ka bende okwayo rowere mondo miyo tangi josiasa makidek tiyo kodgi e weche mag rocho arita. Naeleweka kwamba kuna vijana wananunuliwa kuingia magengi, makundi, goons kwa sababu ya hela au kwa sababu anataki fulani au ana jambo fulani. So vijana jamani, msikubali kutumiwa vibaya, msikubali kupewa hela, muangamize nchi yetu, tupigane au tutupie magari. Juzi tumeona magari yameporwa, yamepigwa mawe. Hii haifai. Paro mare noriw kod Archbishop mar kanisa jokopere ma Nairobi Diocese, Philip Anyolo, mano kwayo jotelo mapachoka mondo nyis kit telo makare kano kwayo gi mondo githegre gi mibadhi. Wanasiasa wetu, tunaomba kila siku msituonyeshe mfano wa uongozi wenu wa kisiasa katika vita na kubishana. Wakati tunavyoona wananchi wanateseka, wakati tunavyoona wananchi hawana mabarabara nzuri za kupitia, wakati tunavyoona wananchi hawana chakula, si ya kwamba tubishane kwa lolote ambalo tunawafanyia. Jokristo male medino mar Anglican e boma ma Nairobi
bende nobago alam makende mar paro odiechiengni e kanisa gi mar All Saint Cathedral, kama jadolo Evans Omolo nokwayo oganda jokristo mondo dagi kwe kendo kwayo josiasa mondo duok liet mar siasa chien. Kawuono e rapar mar tho mar Ruodh Yesu Kristo bende miyo thuolo mondo wayang ni Kristo ema golowa e buche kuonde ma wantiere, kuonde ma jasigu odiyowa kendo keto mok kare. Aber ka waduko chien liet mar siasa madhirowa mondo wayany jomoko, mondo wakwed jomoko kendo mondo wadhiro oganda mamoko thenge. Kamano bende gikwayo derepe duto mondo bed motang' e seche ma girembe apaya, to chuth e thuoloni mar Pasaka moganda mathoth ni e wuoth kochimo kuonde mopogre opogre. Hali za hatari nyingi barabarani zetu na watu wengi wamepoteza maisha. Sasa tuulize, ni nani alaumiwe? Ni sote, kwa sababu kwanza kuna dereva. Wanaomba wawe waangalifu katika kusafirisha abiria au mali ya wowote tariji yote yule barabarani, na sisi tuwe waangalifu ambao tunaotembea au tunaendesha magari. Odiechieng' mar Tich Abich maler ma kawuono biro motelo ne chier mar Yesu, nyasi ma biro bedo chieng' Jumapil. Mana kaka Ruodhwa Yesus Kristus noyie mondo tho ne richo dhano, oganda e piny mangima okwa odiechieng' ma kawuono mondo owene jowetegi richogi. Anthony Achayo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Achayo, wadhi nyime kama oganda jokopere konde duto mapacho kaka jotelo oriwore gi jokristo mamoko e piny mangima mar dhialo nyasi mar Pasaka motisi kaka ni rior msalaba ma iparo godo san mane jawar Yesu Kristo kaloe motelo ne tho mare kendo chier. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar Pasaka ne ochakore gi wuoth sa ang'wen mar onyango ka jokristo owuok e alwora ma Kachok ka giluoro bomano nyaka e kanisa jokopere ma St. Joseph Milimani kaka yor paro wuoth mane jawar Yesu nowuotho koting'o msalape ka isande mondo owar joricho. Odiechieng' ma kawuono thor wach maduong' en kawasomo subject Chabini Mtakatifu kendo waluwo yor msalaba en ng'uono e family, ng'uono e gweng', ng'uono e piny mangima. E seche ogogogo, jokanyo mag bus park ma Kisumu to bende yuago ni e kinde nyasi mar Pasaka ma igani ohala oduononegi ka koro gimedo mana jiwore mondo gilure kod chike mag rito apaya. Kalure gi wuoth ma tich mwatiyo ni ge nyasi ni jowuoth onge malong'o. Wan gi challenges mang'eny nikech jowuoth tin, mane problem waneno maduong'. Pasaka masani waneno ka onge gima osetimore marach. Geche mang'eny gi waneno mabiro gin geche moa Nairobi ka kelo jowuoth e bus park waka. Wan sawa, onge nauli moro momedi fare ma ng'ato biro wacho na omed bus fare bus park koro kanyal dhi wuoth. Kwayo boda wetena kata ka gin e ndara to gibed active nikech aparo ni wasetiyo maber gi sirikal gi traffic ne giseketo passage ni boda ting'o dhano ariyo, onge ting'o dhano mokalo ariyo, en ariyo mokeo yudi gadek to mano makosa. E kaunti ma Migori, nyasi mar Pasaka ne odhial kod chiwo chiemo maromo kilograms 50,000 ne jogo mang'aw e kaunti no. Katend kaunti no mane ochung' ne chenro mar chwalo kony mag chiemo go moting'o ochele, sukari, mok ngano, motedo e kind mamoko oyango ni giyiero kanisni 29 mabiro chung' e chenro mag pogo chiemo makamago. Dr. Chila Yako to gi county government ma Migori oriwore mondo odiechieng' ma kawuono ni e sao mar Pasaka mondo mi ochiwe kony ne jogo mantiere e Migori ka ma ok nyal kata mane dwar kony mar chiemo. Koro odiechieng' ma kawuono ni governor chiwo chiemo mathoth midhi pogi through kanisni at least parishes 22 e county ka mag Catholic, churches 7 madongo mag Lejo to gi kanisni mamoko madhi chalo kaka kuonde michoke gigi aeti keyo gi kendo e kanisni mamoko ne jogewa manyalo bedo ni nyalo dwaro konya aina no mar chiemo. E kaunti ma Mombasa,
Nyasi mar yango yor msalaba kata Pasaka mane otele kod Archbishop Martin Kivuva kendo mane oyure gi oganda makwar mag jokopere ochakore kowuok Holy Ghost Cathedral nyaka Mama Ngina Drive e bomano. Kako machielo e boma ma Vatican e piny jorochere, Pope Francis ne odhielo nyasi mar Pasaka kata yor msalaba kokalo kuom limo jogo manie ute twech makono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto chungo e tich mane en jaod bura makese Swarap Misha ma en jakom mar akara mane en board mar jakom mar bad migao mar Kenya Biovax. Okang' makamae biro e sama kar thieth mar Medihill mane ochako kod jatelono inono e wi dhi ataro mar chik kendo donje timo bero kendo uso nyarogno. Kar thiethno inono kuom kawo nyarogno mag jo Kenya maonge nyalo mane ichulo madirom Sh300,000 ka bang'e to nyarogno go iuse pinje maoko omenda machopo nyaka $3.2. E oboke ma ogol ondik kod jawach mar State House Hussein Mohamed ma en okang' mar kedo kod mibadhi kendo bero chenro mag thieth pacho ka. Neno ni jopiny odago ngima maber kendo manyo ratiro ne joma ne okawo nyarogno maggi. Jolweny mag KDF ne obago alam mar 10 mar manen jatend jolweny mosenindo jamadar Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mane otho e masira mar ndek kalapapla higa mokadho e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jolweny go nopar kaka jogo mane jochir kendo ne ochuore matiyo ne jo Kenya. Jafwambo mar Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Anyuola, wede, osiepe kod jolweny mag KDF ne ochokore kambi jolweny mar Moi e Abis Bure Nairobi e nyasi mar alam mar rapar mar mane en jatend jolweny mosenindo jamadar Francis Ogola kod jolweny mamoko 9 mane owito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Masirano mane omako dho jo Kenya tarik 18 dwe mar 4 higa mar 2024 e gwenge mag Sindar, kaunti ma Elgeyo Marakwet, ne okelo tho mar jamadar Francis Ogola, Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitanyi, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Magondu, Captain Mohamed Sora, Captain Hilary Litali, Sergeant John Mureithi, Sergeant Clifford Somondi kod Sergeant Rose Nyawira. Jolweny go mosenindo opar kaka jogo mane jochir mane oketo maino margi e tich kendo hera margi ne piny Kenya ne omiyo gichiwore ne tiyo ne jo Kenya. The portraits that you see before you today reminds us as Moyabis that we lost courageous and dedicated officers and service members. We know that they have fallen, but we will not forget them. Alam mar raparno mane en mar paro jolweny go mane owito ngimagi bende nochiwo thuolo mar jiwo kod hoyo familia ma jolweny go mosenindo noweyo chien. E kinde alamno, jotend dini nojiwo familia ma joggi notho mondo obed gi yie kinde duto. Koloso elo familia mane owito johera gi ma jolweny, Charles Magondu, wuon mosenindo Major George Magondu, ne ochiwo ote mar lit kod kuyo koduoko erokamano kuom sir ma familia go osebedo kayudo kendo puoyo tudruok machiegni ma familia ma jolweny mag KDF ni godo. Our loved ones did not die. They took a break to rest in eternal peace as they fly and dance with the angels until we meet again. Achiel kuom jolweny mane otony e masirano, Colonel Kaisaini Ole Kuruta, bende ne obedo jachir kendo pimo safar mar thieth ma osebedo ka oyudo. We carry scars, visible and invisible. But we carry more than just scars. We carry something deeper, a responsibility to live, truly live and live well. Major General Fatuma Ahmed, jatend jolweny machiwo arita e kod lwasi, ne oparo jolweny go mane owito ngimagi kaka jogo mane ochiwore ne tich kendo ne nigi lek mar chiwo arita maber ne jo Kenya. Nomedo ni teko mar jolweny mag KDF thothne nitiere e riwruok, bedo gi geno kata kinde magikalo e matek kod tudruok maber e kindgi e seche mag midhiero. Today we gather in solemn remembrance of our departed heroes who died in the line of duty while serving our dear motherland, Kenya. Despite this, our KDF remains a one force,
strongly united both in good and bad times. General Charles Kariri, jatend jolweny to korka kore, oyango odiochieng'no kaka riwruok e paro jowetegi mane owito ngimagi e masira. Koyango ni ling'any mar jolweny go 10 mane otho biro dong' kaka rapar mosiko kaluwore kod kaka ne gichiwore mar tiyo ne piny Kenya. Enene oduoko erokamano ne familia mar jolweny go mane otho kuom chopo e alama mar rapar. Your resilience continues to inspire the entire KDF family and the nation at large. You have borne an unimaginable burden with grace and strength. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Chunygi omedweyo kama ber wadhi nyime kama duol manono weche mag maundu e pachoka. National Crime Research Center nyochiwo lipot margi ewi kaka riwruoge njore oserocho kwe counties mamoko 11 e pachoka kendo donjore sectors kaka mag ohala, wuoth kod tudruok e yor mbui. Kaka ifinya kidilero, counties ma Mombasa, Nairobi kod Kilifi otele kwan riwruoge njore e pachoka kendo nyaka ketie tim okenge manyalo konyo tieko timbe njore kod maundu. En nonro mamenyo medruok kod dok chien e kwan riwruoge njore counties mopogore opogore pachoka. Nonro no manotim kod duol marango timbe njore pachoka mong'ere kaka National Crime and Research Center menya hinya yore ma riwruoge njore go tiyo godo pachoka e chwalo chenro mekgi. Nonro no mabende notime counties 11 onyiso ni timbe njore osemedore ahinya e counties kaka Kisumu gi 50.7, Bungoma gi 50.3.6 kod Busia gi 51.6, kendo kaunti ma Mombasa otele kwan riwruoge go gi kwan maromo 73 kiluwe gi Nairobi gi 56 kod Kilifi gi 47. Riwruoge go oting'o kaka Gaza ma en achiel kuom riwruoge njore moluor ahinya pachoka kendo moserocho kwe ma jodak e counties ma Nairobi kod Machakos. Mungiki e counties ma Kiambu gi Nairobi kod Panga Boys moserocho ahinya kwe e counties ma kadho wadna Mchumbi e jumbe mokalo. Mamoko gin kaka Katalang e county ma Kisumu, Jobless e county ma Busia na Buyole Boys e county ma Bungoma kod Kayole e county ma Garissa. Kaluwore gi nonro no, riwruoge njore osedonjore sectors mopogore opogore pachoka kaka Rita gi 90.8, wuoth gi 53.1, somo gi 17.2, omenda gi 20.6 kod tudruok e yor mbui e kind mamoko. Kwan jogo mitudo gi timbe njore kata maundu ofwenyore ni gin yawuoyi gi 84.2 kendo thothgi tiyo kod yedhe mameroji. Bende thothgi onge kod tije ma en achiel kuom gigo machuno gi donjore timbe maundu kaka yor bedo gi yuto. Kaka achiel kuom yore mag kedo gi timbe njore pachoka, duol marango weche mag maundu pachoka kata National Crime and Research Center jiwo mondo mi omed kwan mar jogo ma jiwa rita e kind oganda, neno ni rawere oyudo chenro mag somo kaka owinjore, chiwo thuolo mag tich ne rawere kod kawo okang' mager ne jogo manigi gige lweny kaka bunde ataro machik. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Rowere mag duond bura mar ODM e ward ma Koche kar chung od bura marangwe county ma Homa Bay ojiwo jotelo mane oyiere yiero mar kor gwenge mane ODM otieko juma mokalo mondo koro ket maino mar getego duond bura no. Rowere go wacho ne ywaruok moko mane oneno e kinde yiero mag jotend ODM e kuonde moko e county no sani ok onego dhi nyime kendo joma ne oyudo lemo mopogore nyaka koro chak chenro mar riwo wi jo Kenya mar duond bura no kanyakla kod tego duond bura no e kor gwenge motelo ne yiero mar 2017. Kade giloso romo mane gibedo go olare, rowere go kotene ko jakom rowere mag ODM e kar chung od bura marangwe Edwin Anayo okoni tie twech achiel e kind jotelo mane oyier ema biro miyo ODM bedo gi teko e kor gwenge. Bende ne ginyiso rowere e county ma Homa Bay mondo bed e twech achiel. Maonge koko. Koro gimodong'nwa kaka jo party gi youths ma wan go e bwo party. Wadwano ariyo yudhe. Wadwano ariyo yudhe koa malo nyaka i ward. Party ni nyaka rite. To ok wanya rite kendo kaka wan youth. Wati uru twech achiel mondo chama mar ODM bendo bed motegno, obed gi tiende. Pile wang'e maler ni youths e teko mar chama kochakore gi piny ka. Koro wan kaka joma tindo kwasebedo motegno to chama nyaka bede ma. So youth tema Homa Bay County wakwayo unia riwruok e teko. Gimora mora kitimo to nyaka unity bedi. Oseti kodwa marach kaka wan joma tindo itiyo kodwa siasa ka siasa gik tibolowa. Wang'ni wabedu e dwol achiel ma ko wacho ni no to en no mochiek. Kata tenders mag county
ere kaka youths nyalo benefit. Koro wachako gi Kochiaka mondo policy wano maybe other youths go nyalo borrow from elsewhere. Mayudhe osebedo katiyo matek ne chama and kidwaro youth power sa election yudhe mitiyo godo. Wagoero kamano ne jotendwa mane wase wuotho kuom gima no yie tiyo kodwa kanyakla. Wabro loso mpangilio maber mondo mi yudhe oyud konyruok ok ni jo siasa tiyo kodwa to bolowa kako osebedo kitimo pile. Jebich e anyola chielo negi yo magalagala e gweng ma Metembe Masimba County ma Kisii otieno ma piny Norugodo kawuono. Nek makamano timre mana ndalo machuok tok rowere mag anyola no we thuolo kitudogi kod nek mar ojana moro madhi dwe achiel mokalo. Tich abich okinyi ma e chal mar gweng ma Metembe Sirorokwe Masimba County ma Kisii. E kar sa 8 otieno, joma nomanore kod opanga nochopo ka mar chulo kuoro tok anyuola ni twidi kod nek mar rawera moro manonegi e yo makoch dwe achiel mokalo. Jomonegi ka oting'o jaduong' dala ni Jackson Nyabuga ma jahigni 68 kod min ode. Wuod jaduong' ni bende onegi kachiel kod chiege gi nyathigi ma jahigni 7. Apisas mag obila kanolimo dala ni olero ni nonro osechakore. Watu 5 waliweza kupoteza maisha yao na vyumba 2 vikachomwa. Tumetoka pale mashinani, tumekuta kweli ni kweli watu waliaga. Tunasikia ni mob injustice ilifanyika. Rawera chiele anyuola mowito ji 5 ni ogeng'ne tesendo bila maramasha ka okonyo bila kod nonro. Wananchi hawapaswi kuchukulia sheria kwa mkono. Wanapokuwa na shida za usalama wanapaswa kujitokeza kwa ofisi ya serikali, waende wa report wako na shinda na serikali itachukua hatua irekebishe pale inaweza. Ringre mar ji 5 go notere kar kano ringre mar od thieth mar Rufaa ma Kisii. Mana lipot Kongo chenro en maro imoreno kuoro tekanyo ma deno japeng bao moja kata dogo man kawo game got regea aneno weyo makare gi minoda Amanda Lavenda gi Dana Nyairo Ulumbi kendo oimore chuponwa e yo makare ro kamano ma Eric Karama Nyaringa Alfred kowuoko ungo e karungu sirikal ong'iye kaka nyalo konyo ong'eche ketho rabolo abiro gonger Nyaringa mano doko ote miyoro ne sirikal wadhi nyime. Eric Pinky mawuok Sibuoche owacho ni remo gi maler adwani mondo mi wakaw yweyo machuok waduogi weche mamoko. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ginmine,
makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nam lolwe ukwe. Kata kamano, jolupo ma Kenya yuake yie. Nyocha ni kaka kao yie agi joma ninga. Gingiso ane polise ma Kenya nigi moni barracks ni ndogo. Gin gionge gi mon gin nindi nam. Yuak ma ikelo gi midhiero magikale lwet jochiw arita ma piny Uganda. Unapigwa, unasomba hiyo daga ukipelekwa kiwanja. Ni unapelekwa kiwanja hiyo unaanika wewe mwenyewe. Pesa zingine ile chakula yenye umekula wanakubakishia kama umbwa. Tonejo lupo ma osekalo e kogno mager. Okatiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tudrigi jafombo marwa Cynthia Onyango kokelo ni sigana mar kihondko einam. Machiegni kendo mane en jalup gavana mokwongo e kaunti ma Vihiga Caleb Amaswachi odok e ohand uso yien kaka yor yuto. Amaswachi mane en jalup gavana e kinde telo mar Moses Akaranga wacho ni ngimane olokore bang' kane owuok e apis e higa mar 2017. Girem oyango kaka ngima osebedo ne matek manyaka sani ochune mar donjo e ohand uso yien mar yudo kaka onyalo dak. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao ni kod mathoth. Ma engima masani mar mane en jalup gavana e kaunti ma Vihiga, Caleb Amaswachi odakie. Gima mantiere gi pogruok maduong', ka ipimo gi kinde manene telo. Amaswachi gi sani timo ohand uso yien e boma ma Luanda, mar yudo godo yuto mare mapile. Olero ngima matek mosebedo kokale. After out of employment as a deputy governor, who can employ you? Employ you as what? Which interview can you win? When people are getting jobs in who is who and who is who. So how? I have to do this to make money, to pay fees. I have a daughter in the house who passed exams from Pangani Girls. She got an A-. COOPS dictates that now my daughter is supposed to pay more money to go to USU. Now, if I don't sell firewood, what do? Amaswachi, maniti ya bwa gavana Moses Akaranga, osebedo ka uso kendo tero yiende otende mopogore opogore e boma ma Luanda. Tich masano timo e odiochieng' kod odiochieng'. Tich mantiere gi pogruok maduong', ka ipimo gi kinde manene telo kane odak gi nyadhi. Kindego, ne ntiere gi joarita ka achiel kod derepe mage makende. As a deputy governor, your life in the office must be good. Yeah. As a deputy governor, you're having allowances, you're having security guards, you're having everything. And you are traveling around the world. Amaswachi lera chidhi nade mosekadhe, chakre nowuoge telo. Komedo ni ngima osebedo matek, kendo kaber, okowinjo bed ni oneno matek kamano. Kaluwore gi rang'iny mar telo mane ntiere godo e county. When you're in power, my brother, things are different and when you're out of power. When you're in power, everything looks flashy, everything looks good, and everybody will respect you. If they don't respect you or they are cheating you, they will tell you all good flashy things. But when you're out of power, that is when you come to real true conclusions of your life and the people whom you are mixing with. But people cannot take your calls because they don't need you. They don't need you. Yeah. Lokrok maduong' makama bendo nyalo pimo kod lokrok mar lwasi mar siasa e piny Kenya. Kalore ni telo nyalo lokore sa asaya. This is after I've been sworn in. I was being given my certificate. Amaswachi yango ni ne ondikore e tij bedo commissioner mar duol mar yiero pachoka IEBC. Kata kamano hapeno lware Luanda.
kendo ne ok oyiere mar bedo chenro mar dayo dhok madhi nyime gi sani. Sani koro dhi nyime gi ohand loko yien. Amaswachi lero paro ma entiere godo kaluwore gi ngima mosekadhe. My advice to the leaders who are in power, don't be arrogant. Don't be arrogant. And also respect the other leaders who have been in power. Respect them. Today, you could be in office. You could be in office today. Tomorrow, you should not be in office. But you also need the same respect. As a deputy governor, this is my wife. Amaswachi gi gavana mokwongo ma Vihiga Moses Sakaranga nobedo telo kuom thuolo mar tam achiel chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2017 bang' ka noyombgi gi gavana Wilberforce Otichilo. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni ola mag uwezo yang'ini osekonyo grube maromo 391 sub county ma Ugunja nyaka ne chake higa mar 2014 kendo omenda maromo $43 osechiwo. Jakom mar aguluno e sub county no Ainea Ayamba omedo ni kuom grube gi duto grube maromo 13 osebedo ka yudo maromo 400,000 omenda manuore kaluwore ni negiduoko olano. Ayamba omedo ni kata obedo ni thoth grube mag mine ema osebedo ka yudo omenda ni kendo tiyo kode makare, grube mag rowere kod joma ong'ol ok osebedo ka duoko holano kaka dwarore. Noloso kinde chiwo kang' machielo mag omenda maromo $3.4 ne grube sub county no. Dwaher ni cooperative movement sub county ka kendo cooperative movement in this county jotelo kata moyier kata mondik monego tin cooperative onego witi matek mondo cooperative wagi oyud kaka nyalo dongre. Nikech sani nitie kata projects mag national government kaka kuom ranyisi NAV-CDP. NAV-CDP ni agriculture. Tiyudo ka project wacho ni ka jatiny mondo chopi pesa no nyaka kal mana kuom sako. To koro waonge sako ma otegno manyalo golo pesa ni Nairobi kaka matching fund mumiyo jopiny yude yo man kare. Omiyo jotendwa jomoyier county ka kod jomandike county ka mondo tin cooperative gi hakikisha ni cooperative obedo motegno mondo yud pesa ni kabila gi mag national government mondo kony jopiny. The people of Ugunja, especially the women, are doing a very good job, as the chairman has said. What we only need to do is, I think, to talk among the youth. Their repayment is not up to date, but I hope with the committee following up with them, they will be able to repay so that we continue to give the loans to other people. Mwandu manengo githoth ne owang' e masira mar mach mane owang'o kuonde timo ohala maloyo 10 e boma ma Isebania e sub county ma Kuria West, county ma Migori. Jafwambo maro e county ma Migori Jo Juma ni kod ler mathoth. Masirani mar mach manochakre ka saa 7 mar otieno. Mach ma bende gima ne okelo nyaka sani koro pok oyangi. Oweyo ka jol mathoth e boma ma Isebania koro ywago lal mathoth. Kila tumeangalia watu wameenda hasara mamilioni ya pesa ambayo imeweza kupotea hapa. Watu wamepoteza, watu wengine leo wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya hii hali. Lakini ile ambayo ni hasara ambayo tumepata ni kubwa sana. Tuangalie ili tusaidike turudi katika ile hali yetu ambayo Kwa hivyo tunaomba Ochiro yako atembelee ile eneo ambalo vitu zetu zimechomeka zote, waone vile watafidia wafanya biashara, kwa maana tumebaki bila chochote na tuna watoto mashuleni na pia sisi ni wazazi, tuna majukumu mengi. Joalagi ne otemo reso mwandugi ka giolo pigi wegi kane masin nego mach mar county ma Migori ne pok ochopo. Kata kamano, thoth mwandugi to ne olal e masirani mar mach. Ukiangalia hapa nyuma yangu ni kibanda changu ambacho kilichochomeka. Tumepata hasara kubwa sana kwa muda ambao imekaa. Zimamoto, tafadhali Governor Ochiro yako, hebu angalia Isebania ward. Moto umeanza polepole, imeteketeza kila kitu chetu. Ingekuwa hao wazimamoto wangekuwa hapa karibu, ingetusaidia. Saa 7 moto ulianza kuwaka, tukakosa msaada. Wananchi wamejaribu kuzima moto kwa nguvu zao wenyewe. Hadi sasa hivi muda kama wa saa 8 na kitu saa 9 kuelekea hapo ndio tunaiona gari ya zimamoto inaingia. Daniel Nyangi mnachiel kuom jwala manowito mwandugi e masirani mar mach wach ni masin nego mach mar county ma Migori ne ochopo. Kata kamano ne ochopo ma odeko matin kane oyudo ka thoth mwandugi mach ne oseketho.
Tutaki kuona haya mambo yakiendelea. Tunataka viongozi wetu tunapokuwa tumepata shida wakuwepo hapa, watusaidie kama jinsi tumeweza kusaidiana na wananchi. Tumezima moto, wananchi ndio wamezima moto huu ambao unaona vile ambao ulikuwa unawaka saizi. Gari imekuja tu kuguza wakati tulikuwa tumeshamaliza kila kitu. Jamani, joalagi maise banawani bomani maise bania sani duong kendo ber kabedo kod masin manego mach machiegni maka masira mar mach muoj kuri nyalo konygi mapiyo piyo. Kila sub county aweke zimamoto, hata ikiwezekana Hispania ni town kubwa, atuwekea zimamoto ambayo inakuwa karibu, maana hatuwezi kuwa tukipata tabu wakati tunasubiria gari ya kuzima moto inachukua masaa 3 masaa 4 ndipo inaanza kufika. Tungeomba kaunti ya Migori iweze kutuletea hii gari hapa karibu, kwa maana imechukua masaa 2 na kitu tukipiga simu. Apisa maduong' migao no mocho midhiergo mag apoya e kaunti ma Migori Dalmas Odero wacho ne gido simu ka wuok kuom joalago moleo, kata kamano ne gitemo duto machopo mapiyo piyo kendo ne ginego mach. Odero wacho ni pod gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod gino mane nyalo kelo majno. George Juma, Ramogi TV, Migori. Luoro kwako kardak Manjiru tok jatend din ma Josalam ochuo Josalam ariyo gi pala ikinde ma grup ariyo nobed kod pogruok mar paro ewi ywaruok mar telo ne kar lamo mar Josalam Matakwa. Kaluwore gi ywaruok makamano, Sibidi Makayole John Owuoth wacho ni chieng' Tich Ang'wen ne gibedo gi rombe mar temo duoko kwe e kind grube ariyogo, kata kamano dwaro makamano nogore e lwanda. Josalam ariyo mane oyudo hinyruok ne oring godo e kar od thieth ma Malusi kama ne githiedhore. Ka chech mag timbe makochno ne omaki kendo ichano chwale nyim doho. Okay. Kulikuwa na dispute hapo kwa attack wa mosque kuhusu madrasa na msikiti. So tulikuwa tumeitwa pale kwa DC. So baada ya kuongea hapo saa 7 huyo Sheikh Ibrahim ambaye ni raia wa Ethiopia ndio akandunga na kisu. Hiyo kumexpose yamba yeye si Mkenya, ndio sasa akachukua kwa hatua. Akaniambia, kwa nini unasema pale kwa DC mimi ni raia wa Ethiopia, ufai kuwa kwa mkutano? Na sisi ndio the custodian of the mosque. Walikuja kuniitisha kifunguo, nikamwambia wanipatie court order. So the court order was not addressed to me. Haikuwa inaandikwa jina yangu na nini. Walikuwa watu 4, mwingine walinichapa na vitu kwa kichwa kwa kuninyang'anya kifunguo ya msikiti. Leo tulipata na shida kwa watu walikia msikiti, walitupiga wakatuumiza mpaka amenipasua kichwa na mezangu kijana yetu mwingine Muha. So hao watu, hii ni mara ya 3 walikuwa wanatuumiza. Hawa sio watu wa Kenya, watu foreigner. Tuliripoti kwa serikali mara mingi, hakuna mtu anatusaidia. Peleka kesi yao na inalipa honga, wanarudi tu hapo. Hii watu wametusumbua sana. Tunataka serikali wachukue hiyo watu hatua. Court order inaeleza kwamba upande moja wale wanapigania hiyo msikiti wasifanye chochote pale, wasitrespass pale, agency yao wasifanye chochote, employee yao wasifanye chochote. Na hiyo ndio tuliwaeleza. And they keep peace until a ruling will be made by the court. Yakar magodo na chakwa kawiyo machielo chenro en maro imore ano chenka wuok nago ramogiler kabisa. Erokamano kwani deputy governor ok ne kan pesa noyudo to chamote an Jalango Otieno ma an jevo ka wuok gi Mrangwe awinjo Ramogi makare to awuoro piny ka jalup governor uso yien to amoso jokanyatama duto. Erokamano Ramogiler kendo wakwayo hawi maber ne Dream Mothers Making nigi nyasi mapek korgi Omega 1 hawi maber osiep nyithind kiye. Ramogi TV Peter Olo Imbo ma jaimbo. Erokamano ahinya
Erakwana nyakora mogi wadhi e yue matin kikidhi mabor purodo gi weche mamoko. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga jomta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Tonda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Machiegni pau tuke gol mar Boniface Mushiri e dakika mar 46 nokonyo klab mar Ulinzi FC. Leo klab mar Police FC gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' ma pachoka. Kwanza sasa ni kuletea tu raha na furaha na burudani. Kauli mbiu ni burudani kwa wote, entertainment for everybody. Pembeni kwake Akin Mudheli. Naileta ndani huku nafasi le! Boniface Mushiri imemchukua sekunde 30 tu tangia kipindi cha pili kwa tanguliza wanajeshi. Waliwaletea vita nyumbani kwao, wanarudishiwa vita vikali. Hii ni Ulinzi ya vijana. Wanajeshi wamenyanyuka,
Jonas Mushiri anaonyanyua mashabiki wa Ulinzi Stars. Anaweka goli lake la 3 msimu huu. Club mar Gor Mahia biro rakore gi club mar Sofapaka e lap madandora sa 9 kiny ka geno en mar yudo point 3 kendo idho nyaka thuolo mokwongo. Gor Mahia bwo kocha Mehiche Sinisa pok owito tugo moramora nyaka ne kocha no chak tich ka odiochieng' makiny kogalo ni kod thuolo mar idho nyaka thuolo mokwongo ponono ne giyudo loch. Tok Ulinzi loyo Police FC kawuono, Police nitiere thuolo mokwongo point 3 mbele mar Gor Mahia manitiere thuolo mar 3 kata doko ni Police osetugo tuke ariyo mohewogi. E tuke mamoko odiochieng' makiny, club mar Mara Sugar biro rakore gi Jobengi ka KCB e kinde ma Bandari biro rwako Kakamega Homeboys e alap ma Mbaraki Sports Club Mombasa. We are going for the maximum points because the league is taking shape. So we must work hard and make sure that we win on Saturday. In Gor Mahia, every game you have to be under pressure because our fans and also us as players, we have to be under pressure because we must win each and every game. Every match is important. We are professional, so we should give our best every game, of course. And now we are in the finishing of the season, so we are focused on every game with a lot of concentration, physically, emotionally, and we are very disciplined, and we have like 10 finals. Team Junior Starlets jotugo manyiri ma ikgi ni piny mar 17 nobedo team masulwe mar higa mokalo e nyasi mar Soya Awards mane obagi kar budho ma KICC. Team no maitayo gi kocha Mildred Cheche ma bende ne odhial kaka kocha masulwe notimo maber higa mokalo bang' yuoro kendo yudo loch achiel e tuke mag pinje mangima mane obagi e piny mar Dominican Republic. Emmanuel Wanyonyo komachielo nobedo jatugo masulwe kidieny mar yawuoyi ka Beatrice Chebet nokawo loch e kindwa keini. E kidieny mar timbe masulwe higa mokalo, team mar Thunder matugo tuke mag okapu nokawo loch e kinde ma team skund sekondar ma All Saints Embu noyudo loch kaka team masulwe mag skunde. Kesogon Girls nokawo loch e kidieny mar nyithindo manyiri. Kila mtu mwenye amenominatiwa kwa si rahisi kufikia hapo hivyo, so far kila mtu naona kila mtu amefurahia results zake, but si kwa expect kama naweza kuwa mshindi. So la nilikuwa nominated tena, alafu na si kwa kufika hapa juu nilikuwa na results zingine. It's a great achievement to be able to be recognized as one of the coaches together with other formidable coaches. So it's a great opportunity for women football in general and also for female coaches. I think it's good to be recognized, but honestly, I don't think these are our big motivations. You know, I think like we really just keep wanting to win and keep winning at the highest level, and I think that's really what drives us. But these are nice things to have along the way. E kinde ma piny Kenya dhi nyime gi keto chenro mag gero mich rowere kokalo tuke adhula, nyithindo maloko kata moloko timbe kar dak ma Makadara osebedo ka rieny tuke adhula kokalo kuom club mar Waves of Street Hope FC. Riwruok matayo chenro ma kamagi omakore gi kaunti ma Nairobi e yor tiego nyithindogi manoweyo timbe maricho kendo loko timbegi. Kata doko ni timno timo maber gin koda chiedh nade ka kinde mabiro ochani gibiro dhi e piny mar Denmark tok gwelo margi gino ma gineno kanyalo gore e lwanda nikech nok mar omenda. Kwayo koro gichwalo ne jok ma chunygi ng'won mondo konygi yuoro e tukego. Red na black hapa haraka. I want to take this opportunity to appreciate our partner, that is the Boy Child, for supporting our young boys here in Makadara Children's Home in terms of sports. And I want to believe that talent is not domiciled in palatial homes. Talent is in the street. The future of the players is not just to play football, but also to become great men. In whole, there's mentorship. There's also mentorship class. There's football class. They get whole as a whole. We are calling upon well-wishers, any other organization
people who have passion on vulnerable children to just step up and help these children achieve their dreams, travel to Denmark and participate in that tournament. Director Mara Ubado wachona paru ni report madwa somo ni en mochuna enya kendo koro nyakwa chiki tweduto ka Harry Maguire Norris Club mar Manchester United Elwet Club mar Lion